mbui mara mar X ibiro yuda @joyce_oduor_. Kachako kodi Sylvester ka entiere county ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono iwacho kanyo ni urito jatend migawo mar ohala kaachiel kod Kembe Moses Kuria obiro yawo industrial park. Japiny maneno wa kawuono ponono nyalo bedo ni penjore ni industrial parks makamagi kata county aggregation and industrial parks. Ginang'o migero? En kambi e migero kose nang'o migero? Sylvester. Okay, sirkal mar William Ruto oseketo 4.7 billion mar loso industrial parks gi e piny te. So industrial parks gi en kuma ibro ket kembni mopogre opogre kumoro achiel ma ginyalo loso gigo mopogre opogre ma de giher ni mondo gi export, gik ma de giher ni mondo gi produce mondo jopiny obedgo. So enena ni ibo ket kembni mang'eny johala mopogre opogre nyalo yawo kembni gi kumoro achiel ma ginya share resources kaka gik moko kaka stima, gik moko kaka ndara maber. So mane tij industrial park ena ohala mopogre opogre iketo kumoro achiel mondo gi share resources. So basically mane industrial park. Iwacho kanyo makare ahinya to mana kaka isewacho ni kawuono urito jatend migawo mar ohala kaachiel kod Kembe Moses Kuria ochop kanyo e county ma Siaya mondo yaw park makama. Kwa ng'iyo county ma Siaya ponono gin kembe kaka mage minyalo yaw kacha. To benende ponono nitiere kwan mag kembe moketi ni a county ma Siaya wanyalo mana yaw kembe 2 kata 3 kose gin kembe kaka mage mana kaka iwacho ni mopogore opogore. Japiny nyalo bedo ni penjore ni mopogore opogore gi to mage wanyalo rito mar mondo mi obi okonywa. Sylvester kapodan kuomi. So an kaka nene en ni industrial parks gin gik monego bed ni promote gimo kaka manufacturing. And before I get industrial park, gimo onego bed ni timre en ni onego bed ni watimo a lot of consultation mang'eny moromo. An kuma ntiere aparo ni this issue ma industrial park obedo hurried and okwaparo matut ni pesa ni mae gima wadwaro. An gima naparo ni industrial parks gi kapok wachako timo gino onego bed ni wakwong wang'e ni kembni mwadwa ni mondo wa centralize be wan kodgi. Gimoro kaka Siaya County wan mana gi kambi achiel kende mang'eny en kambi maloso musmal mar chairman ma Chamber of Commerce. Mopogre gi mano industry mora mora mantie Siaya aonge okang'eyo. So awuoro ni industrial parks mwadhi yawo kawuono gi gin gik mage mwadhi tero kuro. So gima nanya suggest and ni sani koro sirkal maduong' osekonyowa bokelo no industrial park wan kaka jo Siaya. Nyaka koro wabed piny wawach ni ere kaka wadhi chako timo ohala manyalo loko ngimawa. Nikech sirkal to osetimo part ne bokelo nwa infrastructure ma industrial park. Mwadwoko ne sirkal maduong' erokamano. Sylvester ka ng'adi so dhiadhi mbele mos kuom ng'adi tika monde. Ya gimanya kwayo jopiny ni kambi kaka mamusma matimre sani cha. I'm also aware ni nitie ng'at moro mabe dwa yawo kambi mar rego chiemb gwen gi gik ainago. Watem mondo kembni ainago mondo ayaw gi mang'eny. Mane gima nyati owacho sani. But sani mwasechopeni okwan maber ahinya kiohala. Make mana gi kanyo Sylvester wantiere to akae kod Reverend Charles Malaka mabende en jalony wechego mag ohala. Iwacho kanyo makare ni nonego bed ni timo consultation. Ibiro ng'isowa ni consultation